Agoyo erokamano Nyasaye okinyi machielo kendo mochako timo mondo an be achak abed e Lolwe TV ka ka atudora kodi in janeno mar Lolwe TV. En okinyi maber mar Jumapili ma Nyasaye omiya mondo achak abed e studio ka kawuoyo kodi kuom wach Nyasaye. En thuolo maber ahinya ma Nyasaye oketa omiyo in be kaka janeno mar Lolwe TV Akwayo ni ka in thuolo to bed piny sani mondo wawinjre kuom wach Nyasaye madwaro mondo awuoyi gokinyi ma kawuono. Kaw ane thuolo mari matin kuom thuolo ma Nyasaye oketago ka mondo ibed piny nikech nitie wach madwaro ni mondo mi asom kendo awuoyi gokinyi ma kawuono. Kendo bang' ang'o nalam kodi Nyasaye ka seche oromo, Nyasaye manyalo timo gima dhano ok nyal. Nyinga an Bishop William Abol. An ja Lego Murmalang e piny Siaya County. Aja neno mar warruok, sani adak e piny Nairobi ka, adak e piny Olympic Kibera. Kendo kanyo e kama an gi kanisa kama atiye tich Nyasaye. Nyasaye olosona thuolo maber okinyi mar Jumapili ni kendo mondo wachak watudre kodi in mibedo piny mondo inena gokinyi sani. Kendo nitie wach mawinjo ka Nyasaye miya gokinyi ma kawuono madwaro mondo mi aler. Emomiyo bed kod winjo maber kiikori nikech Nyasaye madwa wuoyo kodi en emong'eyo pek kod chandruok ma in go kendo en e Nyasaye manyalo golo ng'ato e gima tek. Kawuono adwa nasom wach mondikie Muma mar Johana Injili. Adwa nasom e Muma mar Johana Injili achiel kwan matindo prang'wen kod auchiel. Muma wacho kama. Nathanael nopenjo ni, Gima ber nyalo a Nazareth koso? Filipo nokone ni, Bi ine. Nyasach polo kod piny, erokamano kuom wach masesomo e ndiko gokinyi ma kawuono. Thor wach madwa nawuoye en Nyasaye makelo geno. Mano e wach madwa ni mondo awuoye gokinyi ma kawuono. Gimomiyo achomo wachni tir mondo awuoye, wan e kinde ma jachien oa piny kendo ogoyo ji gi lwenje mapek. En kinde ma ji mathoth moko odak ka gima gionge kod geno kaluwore kod gima gikale. Okinyi ma kawuono adwa naler wach ma Nyasaye miya sani mondo in be iwinja maler. Nikech Nyasaye moketa e studio ka nikode go wach gokinyi ma kawuono. Kinde ma Yesu ne wuotho, Muma wacho ni chieng' moro Filipo noromo kode. To Nathanael ema okwongo romo kod Yesu to tero ne Filipo wach onyiso Filipo niya, wanwang'o jal mane Musa ondiko kuome, Yesu Mesia, Kristo mar Nyasaye. To gweng' ma nonyuol Yesu ne en gweng' ma nocha ahinya, ma nong'e ni gima ber maduogie onge. Kendo ne en gweng' ma dhier nomako, chandruok nomako, gweng' modong' chien ahinya. Kendo ne en piny ma ji nong'eyo ni onge gima ber ma chieng' duoge iye. To wachno nochando Filipo ni to gima ber nyalo a Nazareth adier? Mano wach ma nochande mopenjo. Okinyi ma kawuono wawuoye kod ng'ato Ma e ngimane ma iye, joma nene kata joma ong'eye nene ka ng'at ma onge gima ber ma diyudre kuome. To nadwa wuoyo kod ng'at moro ma piny odong' go ma ji neno ka gima onge gima ber manyalo a kuome. Seche moko to inena ng'at maduong' ahinya kata inena gi nying malich miluorigo, kata inyalo luongi mheshimiwa, inyalo bedo gi nyinge malich ahinya ma ji ong'eyo. To in iwuon e chunyi kinenori, to ing'e nitie gik moko man kodi ma gima ber ma a kuomi onge. Wan kod kata bed mana nyako ma jaber mosomo mariek, nyalo bedo nitie gima omake mamiyo oonge kod geno ni gima ber duogo kuome. Nikech gimoro nyalo mako kata ng'ama osomo. Iyudo ka jasomo wuotho ka dawo ka gima ber ma ok kuome onge. Ma ji duto te mong'eye chaye mobed ng'at ma ji onge kod geno kuome. Kech nyalo mako kata nyathi moro monyuol e dala moro. Inyalo nyuoli kata e kind jomwandu kata inyalo nyuoli e dala ma ji osomie ahinya. Tipo ka in ema gino odieri dier jogo te ma in ema gino odong' kodi. Momiyo joma neni ok neni ka dhano. Inyalo chayi ma kata ng'ama duong' e kind nyithindo to nyithindo matindo ma e toki ochayi ma ok dewi. Nikech gineno ka gima gima ber ma a kuomi onge. To weche ma giwacho nyalo donjo e chunyi mi bende ikwandri ni in useless. Ma seche moko kata ka in e kind ji to inenori ka gima ok in dhano. Kawuono gokinyi Nyasaye oketa ka mondo awuo kodi. Nyasaye man kod mipango maber kod ngima ng'ato kod ng'ato. En Nyasaye makelo ne ng'ato geno kata kama geno onge. Kinde moko ndikie Muma ne nitie dhako moluongo ni Sara ma chi Ibrahim Katera. En nokende ka en nyako modak kod Ibrahim ma gitieko higni mathoth. Ji nong'e Sara kaka dhako mok nyal nyuol, kendo niluonge dhako ma mugumba ma onge nyathi. Ji ne kwane dhako ma onge kod kare kendo ji mang'eny nosenene ni en useless. Wachno nomiyo Kata ka nowuotho e kind mon wetene to noonge e nying, kendo wichkuot ne ni kode seche moko ne nyalo tame wuoyo kama ji wuoye. Mon mang'eny ne nyalo chaye, kendo ji mang'eny ne nyalo kwane dhako ma onge gi ber, ma ji mang'eny nokawe dhako ma onge nying makare. Seche moko awuoyo kodi chal kod Sara, in ida odak moro ma onge ber e iye mikwani dhako ma onge kore, ma ji ochayi kendo joma onego luori onge ng'ama dewi. Sara nobedo kamano higni mathoth kobedo gachaya gi wichkuot. Wach ma nochope mondo owuo kod Ibrahim ma chwore mondo okaw maid mondo olok dhako. En owuon nosekwanore ni useless kendo nong'e ni geno onge e ngimane. Noneno ka ok onyal bedo kod geno mar bedo gi nyathi. Ji ne kwane dhako mok nyal nyuol. Kata kamano, Nyasaye maneno ji mopogore neno Sara ka min nyithindo. Kendo ne iluonge min oganda. Mano wach mane Sara pok ofwenyo kapok Nyasaye otimone. Okinyi ma kawuono kata isedong' chien e kind ji, kata dhano osekwani ng'at ma onge geno, Nyasaye ma jalok nying ng'ato ema oketa ka mondo awuo kodi kawuono. Nonyalo loko nyingi mogol anyiera gi wichkuot gachaya minenono, mochak otimni ng'wono mibed dhano. Notimo ne Sara ma chi Ibrahim Katera monyuolo Isaka. Tiende en nying matieko nyiero. Nyasaye matieko nyiero ne joma inyiero. Muma wacho chieng'no Filipo nopenjo ni gima ber nyalo a Nazareth adier. An be kawuono awuoyo. Kata ibedo dhako mosecha mosechak nyinge te e piny. Nitie gima ber manyalo wuok kuomi ma um lake joma nyieri. Kiwinjo wach mayalo gokinyi sani mitiye kuom Yesu Kristo man gi teko. Jal maloko nying ji ataro magolo nying marach kel nying maber. En kata in dhako ma ji oweyo ma piny ong'ulo. Kata chieno nobaro kodi ma notami e tedo higni dhi. Oloki mana ochot michodo to onge ng'ama kendi maloki chiege. Omiyo wachno miyo wiyi kuot kata kiromo gi jowadu onge sauti dier ji. Kech in kata kiyudo ng'ama dwa kendi to ukethorugo mok udak. Kendo mari chakore maber to rumo marach, mano gima ing'eyo. Ma wachno omiyo kata jonyuolni oselokoni paro. Omiyo kata jonyuolni tinde ok dewi ka nyathigi. Kendo kata kidhi e dalau to kata nyithindo yanyi, nyithindo monyuoligo, to babani oling' ok odwok nikech oneno ka gima in i fail. Wachno omi onge kwe. Wuoyo gi chunyi ma seche moko winjo ni afadhali koro ideri mondo itho. Nikech onge ng'at mineno ka dwari. Dhano nyalo dagi i lakini Nyasaye pok odagi i. Yesu wuod Nyasaye nyalo mako lweti machak dwokni geno mamiyi nying mani onge go. Kendo onyalo miyi ibed ng'at malich ahinya e kind joma nochayi kiwinjo wach mayalo gokinyi sani. Nyasaye mayalo nyinge nigi teko. En okwanyo ji ajiya kaka ondike e Muma mar Samuel. Nogolo ji e pidh yugi oting'o jachan e pidh buru moket chiem kod ruodhi. En Nyasaye manyalo loko ngimani kata piny odong' kodi. Kata in kijana matin ma jachien obarogo. Seche moko baro mana kodi orwaki e kong'o ma kong'o no oketi ng'at ma ji ok dwar. Omiyo nyaka oweteni olokoni paro ok dwari nyimegeni ok dwari. Seche moko awuoyo kodi gokinyi kata kama idage maber onge. Nikech jachien momaki mar kong'ono oketho kinde gi ji te. Omiyo ji te ok dwari e dala. Ma kata in goweteni monego puonji teri e skul gilokoni paro nikech gima timore kuomi. Wachno osemi lose hope e ngimani. Ma chunyi neno kata donjo e grup marach mar jokuoge. Mondo koro ilokri jambazi nikech ngima midakie rachni. Tiwinjo gokinyi ma kawuono nitie geno kama geno onge kiwinja. Nyasach Israel, Nyasach Isaka gi Jakobo nyalo duokoni geno. Gimineno momakino, kizungu wacho there is no permanent condition in life. Mano gima inyalo kale to kiny pod inyalo bedo gi neno kuom gima dongo ma Nyasaye otimo. Muma wacho ni gima ber nyalo a Nazareth. An be penjo dogi nitie gima ber manyalo a kuomi in John kata Joseph kata Alice kata Mary. Ma ji wuoyo kuome kiwacho ni onge gima ber mayudore kuomi. Seche moko nyiri ma dalau te odhi tedo in midong' kionge dichwo. Wachno omiyo ji owito kari oko. Seche moko in gi nyithindo moko minyuolo ma moro ka moro kod wuon-gi. Onge mi in inyuol ma mae ni wuon-gi, mae ni wuon-gi, mae ni wuon-gi. Ng'ama itedne onge, omiyo ji ochayi kata kibet e dala. Okinyi ma kawuono alamo ayalo ni Nyasaye nitie geno manyalo chako timre e ngimani mi dichwo ma kendi midag kod kwe ma piny ne. Kata bende chieng'no noketi ni somo nidhi skul maber misomo in gi certificate in ema tilokri ayany miyanyogo nyithindo odhi e skul e dala na ka nyathi onyiso min gi ni mama adwa dhi skul dhi chulna school fees to min gi wuoyo kendo mamu penjo nyathi ni baro wiya gi somo napuonjo Mary sombi okonya gang'o kech isomo to gima ber ma sombi nokonyo ok ne kata isomo mi in kod professionally gimoro mane isomo to gima gino konyigo onge igogo lam midakgo marach ka ng'ama ok odhi e skul joma nisomogo tiyo timo gik mineno moko dak dak maber moko konyo jonyuolgi in to kata gima ogo kuomi maber makonyo ji onge ma ji osekwani ng'at ma gima ber mad a kuome onge omiyo tinende kata kidhi od nyithiu monyuoligo to lokoni paro bende ok owuok kodi maber uneni ka msigo neni ka garama kendo adier onge ng'ama dewi idong' kendi ichalo ng'ama ok nonyuol kod ji mano wach mawuoyo kod chunyi momiyo chunyi osemako sigu kod jodalau omiyo nyime ni jowasiki oweteni jowasiki nikech ineno ka gima ichandori to gintie ok gidwar konyi tiwinjo nitie gima ber manyalo a kuomi podi Nitie gima ber ma pod nyalo timore ni in. Kendo in pod inyalo nyalo bedo geno mar dala. Kendo in e konyruok ni joma ineno mochayigo. Ka Nyasaye omako lweti, Nyasaye nyalo loko ngimani machak time gima ok in. Muum lake ma nyiri ma jonyiero ling' thi. Nyasaye mahono. En e Nyasaye ma noromo kod Maria ma nyar Magdala e piny Jeriko kodong' oko ka piny oweyo. Dhako ma ji te gombo mondo mi otho. Nikech ne en dhako jachien nobago motame tedo, nodong' jachode. Mane chwo timogo richo to onge gima ber ma iyudo kuome. Omiyo chieng' moro achiel ne gifundo ne njama mar nege. Mane gipango mipango nikech noyude koterore. To ne gi plan mar nego Maria mondo gigo kidi nyaka tho. To gima ber ni Yesu ne ni Jeriko. Kaka kawuono Yesu e nie dier odi kanye nene e TV ka yalo sani. Tano yudo ka Mariam ndalo ni ogik ochom mondo mi onege. To Nyasaye maduoko geno kama geno onge. Nodwoko ne Mariam geno ka piny oseng'ule. Nyaka chwo mane chodo Mariam nolokre kode dwaro nege. To sama Yesu wuod Nyasaye noromo go Mariam, ka jogo osembo Mariam ochopogo e nyim Yesu ja Nazareth. To ginyiso Yesu ni dhakono yudo ka tero to chik Musa oketo ni dhako miyud ka terore mondo ogo kidi nyaka tho. Iwacho ang'o kuom dhakoni? Yesu ruodh warruok, Hosana ja Nazareth, ng'at ma ng'wonone ng'eny kabisa. Nokecho Mariam e kind jonek. Masto neno Mariam ka dhako makare monego chak duokni geno. Tano nyiso jonekgo kochung' mbele kod kite. Onyisogi ni uwinjo, timo to tim maber omake koterore kaka ondiki. To gima an awacho kaka jang'ad bura makare, ni ng'ato ang'ata mochung' ka gi kidi mapok otimo tim machal gi moyudogo dhakoni, en ema mondo okwong okwany kidi ogogo Mariam. Bura nolo jonek te. Ne giringo moro ka moro ma Mariam odong' kende. Yesu kochopo kodi machiegni nyathiwa, kata ji ok dwari, kata lwenje goyi, kata in gi chandruok. Omera Yesu nyalo goli e gima ochomi notir, moketi thuolo mibed janeno. Kata piny oseng'adoni bura, ma ji oseng'ado kari, giwacho ni onge gima ber mane otimre e ngimani. Kata ajuoga moro ema noiri, kata anyuola ema nodongoni. Mane gitwe hapi gidongoni ma giketo e lowo ma gidage no kidhi maber. Omiyo kamoro amora miwuothe in gi kisran chandruok luwi. Wan ng'ato ma kamoro amora ma intie gi chandruok. Kisran kila mahali. Kata bed ni itiyo kama itiye en kisran seche te. Kata ka en kari mar ohala. Sa asaya ma mitimo ohala to kisran kodi ohala kanyo. Ma chunyi ma iye osetho. Kawuono ayalo Yesu. Manyalo chungo yamo magoyino. Machak duokni geno ma jachien nomayi. Kata tuoche mogore kod ngimani. Idak e ngima mar midekre kod chandruok pile. Ionge kwe kata king'iyo ngima neno ka ngimani chiegni kod tho. Iywago nyithindi kineno gipenjo ni nyithinda gi atho awe katino ng'ama nopidhgi. Ngimani rach, nitie Nyasaye manyalo chako duokoni geno mar chang magol midekre gi tuoche gi tho madwa negi. Kata bed ni mama ne nyuolo nyithindo, inyuolo yawuoyi, inyuolo nyiri, ipuonjo somo maber, to kuomgi minyuologo te onge mageno ni kuome. Moro donjo e mer, moro donjo e chode, gikethore kamano. Omiyo gweng' ochayi ma kata kiwuoyo onge ng'ama winjo wachni. Nikech inyuolo rourni moran te. Chunyi osetho e ngimani gima ber onge mar yudre e dalani. Kawuono awuoyo kodi kuom Nyasaye. Maduoko geno kama geno onge. Kata kiwacho ni dala ka John be gima ber diyudre. An be ayie kawuono gokinyi ne nyalore. Ineno wuodi ma japuonj weche noranono. Yesu mayalo gokinyi sani nyalo mako lwete machak time dhano moger ot ma dala bedie kokalo kuom nying John mochano. Ndiko wacho ni Filipo nopenjo ni gima ber a Nazareth adier. An be awacho ni kawuono gima ber nyalo a e ngimani. In dhako ma piny ong'ulo ma piny oweyo. In dichwo ma wuotho ka kwano lwete ka wuoyo kende. Ka gima ber minyalo timo ma ogni maber onge. Geno pod nitie kuom Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye. Muma wacho niya, Filipo nopenjo to be gima ber a Nazareth. Ji be penjo pile to dala konyango ka be diyude ng'ato miluongo ka dhano. Dala monyuole mana jorourni mamoko mana jokong'o moko mana joter. Ere gima ber maduogo e dalani? An to awacho niya, Nyasaye moketa e studio ka nyisa dalani kanyo nitie gik mabeyo ma Nyasaye dwa notim. Kawuono yie kuom injili mayalo mondo ikaw Yesu ja Nazareth obed ruodh ngimani kod ruodh dalani. Ine tije madongo ma Yesu timo. Kata inyuolo mana jochode matinde odi chalo kama ipidhe nyithi kiye. Nyigi mako ich nyuol kelo ni dala in ema ipidhonegi. Omiyo chayi gi ji e kor gweng' nikech jachien oduoki ipidi gi lwar e wiyi. In dayo maduong' ma hike ng'eny. Seche moko nitiyo tinde ritaya, iduogo idak e dala. Onge ber mineno kuom nyithindi mane ichandogo kipuonjo. Wachno tek kodi. Piny goni siboi. Jonyieri nyaka jok mane ikonyo ti olokoni paro. Nyaka nyithindo moko man in mane idakgo kipuonjo tinde ok dewi. Giweyi gilokoni chunygi onge ng'ama dwari. Idong' kendi giwacho ni mach orumo. Wanyisi ni ng'ama orumo en maiti motho miiko. Kapod ingima, tie Nyasaye manyalo chako duoko geno kendo, ma joma nochayi duogo mosi kendo. Mano nyalore. Muma wacho niya, o, Nathanael owacho ni Filipo, ne wayudo jal ma Musa nokoro kuome. To Filipo penjo to be gima ber a Nazareth. Donge iwinjo kata ka ji obet piny e bura ka ji wuoyo, kata un i family meeting, to nyaka jok misekonyo penjo to in to dikonygi gang'o? Manyisi ni ling' thi. To in iwuon ibende ing'e maber ok en dwaro mari. Nitie gima omaki matimo momiyo mago timoreni. Chunyi osetho misedolori. Chunyi osea misekoso geno. Tiwinjo in ema geno rumoni Nyasachwa pok geno mari orumo. Pod onyalo timoni maber kata okinyi sama yaleni. Mochako timne ng'wono. Kata ibedo dhako manodhi tedo. Ne uchako dak maber kod chwori kuchandoru. Ka gima ber mani lwetu onge kudhier kabisa. Ne utiyo matek dichwo ni mati uloso mwandu mondo obiro. Sama koro mwandu no obiro monego uchiem maber gi dichwo udak maber. Koro ka jachien odonjo e kindu gi dichwo okelo lweny. Pogruok odonjo, kwe onge, hera olal. Dichwo ok odhi omedo dhako machielo nitie oloko ni paro. Iduogo kendi ma gima itim maber onge. Oyanyi kowacho ni weche ma hinyo chunyi. Ionge mor kata kinindo. Nindo tamre teri gotieno kiparo gik mikale. Chunyi ose lose hope ni geno ok nobedie kendo e dak mari gi dichwono. Nyasaye okete e studio ka mondo anyise niya, mago gik makalo, Nyasachwa nitie kawuono ni. Okinyi sama ayaleni, ema odwa duokonie geno e ngimani, kendo adwa duokonie geno e kinde gi dichwono. Mipo ka Nyasaye ma jalok chuny dhano, nyalo loko di chuny dichwono mochako duog kuomi kendo. Kata ochot moro ema omake, modonjo kuome matut mopogo e kinde kodi, omiyo kodewi ka chiege. Nyasachwa mawuoyo kuome nyalo loko chuny wuoyi madog kuom wuon-gi. Kawuono nyalo loko chuny dichwono madog kuomi. Kata lwenj ot oromi minwa. Nikech wan gi mine ma lwenj ot oromo. Adier oseyware motame ma tinde obolo. Nochako gi ng'ano ka en ng'at moran, tinde obedo dhano. Sama koro olosre ochalo dhano koro akot lokre gimoro nono kodi. Otimo ni timo wich kuot. To Nyasachwa nitie. Yie yie gokinyi ma kawuono nikech ang' nalam kodi Nyasaye no. Ka dakika oromo kuom gima ineno ma jachien thiano nigono, Nyasachwa nigi teko. Nomiyo Sara obedo min oganda. Onyalo timi ng'at migeno kata ji ochayi. En Nyasaye mangima. En e Nyasaye ma nokwanyo Daudi ka Jesse ka en en ajakwath moko kwan ka wuoyi e dala. To timo Daudi obedo ruodh Israel kowuok e tij kwath. En Nyasaye ma jaadiera. En ema nomako lwet Musa wuod Amram ka Musa oringo e piny Misri konego ja-Misri. To ne odak e od Farao ma president. To an oringo modhi ondike kwath ka ore kamokende. Ye mondo ike kwath ka piny odong' kode koonge geno. Musa geno ne noselal ma nobedo ng'at ma onge geno kata matin. To Nyasaye ma jarawo ji ka geno olalnegi nomako lwet Musa chieng' moro ka Musa kwaye pap. Jakwath man gi pat kore nono moting'o luth e lwete ema Nyasaye omako lwete to odwoke e piny Misri to bedo jatelo mar jo-Israel to bedo ng'at migeno mane Nyasaye mayalo kawuono. Kata ne mwandu ne nie lweti mane ibedo ng'at mane pidho ji kendo puonjo ji, nikonyo jodalau, nikonyo anyuondi. Jachien ma ja achien nobiro mano oketho kila kitu e lweti midong' midong' nono. Jok mane ikonyo tinde yanyi kendo gichayi giwacho ni onge gima dinyisgi. Pinyno piny odong' kodi e kinde ji, ionge kwe. Nyasaye mayalo sani biro mako lweti kawuono. Boduokni giki te ma jachien nomayi. Kata jomoko ema nobiro gi rieko moro mane gipeyo giki mane onego konyi. Iduogo to zero kata ka wuoyo kodi gokinyi sani. Otieno ne ok inindo parruok ni kodi. Ionge kwe. Ineno tho. Kawuono Yesu ma jaduok geno wuoyo kodi. Onge gima osekethore. Nyasachwa pod nitie pod ongima. In be pod ingima pok itho. Gik jachien okethogo nyalo duokoni kawuono gokinyi. Kiwinjo wach mayalo miwacho ni adier, an be geno mano lany kawuono Nyasacha nyaka duokna. Kata obed jachien mokete minwa imako ich to onego nyithinde iyi. Imako ich to onego nyithinde iyi. Momiyo tinde ochake nying mar jakisoni. Omiyo dichuo mane okendi tinde oloko paro. Min wuoyi wacho ni weche mahinyo chunyi. Nyasachwa pod nyalo duokoni geno. Michak inyuol nyithindo mipidh ma ibed gi ji. Nyalore e nying Yesu Kristo ma yalo gokinyi ma kawuono. Kata obed dichuo ni isomo in gi digri. Joma nisomogo tinde riembo gachegi. In seche moko imanyo matinde igowe tich mok nisomo. Jomoko ndiko tich ma bende ok en tich marach kata kamano ok owinjore kodi. Moko tinde ogo ndiko tij watchman. To skul mane osomo en onego obed manager kata obed daktari kata obed tich maduong' ma ji ong'eyo. To jachien nodino yore mar tich mogoyo kode tich makuodo wiye. En tich ma kata ka joma nisomogo ineno kabiro, tipondo negi mondo kik ng'e ni itiyo kanyo. Nikech itiyo tich mok chal kod mari. Wachno chando chuny osiepna. Miyo seche moko ionge mor ionge kwe. Omiyo kama idakie ok idwa ni mondo ji ong'e. Nikech maisha midakie ok chal kod sombi. Jachien omayi geno adier ma kata ibed ni ing'e ni geno ni orumo. To Nyasach Israel, Yesu ja Nazareth, mokete e studio gokinyi ma kawuono, nyalo chako mako lweti kendo, mochako chungi mibed dhano, momiyi tich mowinjore kod sombi. Nyalore, nikech onge gima tamo Nyasaye mokete e studio gokinyi ma kawuono. Kata dhako noweyi osiepna, idong' itedri kendi. Osiepeni mane ubayogo tinde ochayi, in e mbaka ma gigoyo. Ka giromi ba gimetho to gimetho kod nyingi. Giwacho ni kata osungre ni en gi pesa donge dak gi dhako tame. Dir pesa to in ga adier kendo dak midak maber. Ot in go ot malich ahinya midakie. Kata kama idak kanyo kendi. Dhako mani kendo no amoweyi chuth. Happy rach yor kend. Kikendo tikendo jakisran mok dak kodi gi kwe. Omiyo ibed chuny nyose amua. To koro kichak inyomb kend idwa dak musumba. Mano jachien momaki sandi geno lal. Yesu oketa e sudo ka mondo awuo kodi niya, nitie Nyasaye maduoko geno. Nitie dhako makare mochweyo mangima monego ikend midago kaka chiegi. Jachien mosetami yor kendo kawuono wabiro lamo kodi Nyasaye matimo honni madongo mayawo yore molorore matek. Nyasaye nobiro rieni bade mondo oduokni geno ma jachien nomayi. Ere kama geno ne olalgo? Kata nichako mana ohala wandi ne dhi maber. Kendo ni ng'ama yuto maber kendo tich mane itiyo ne konyi. To piny ruodh mudho nowuok ni piny moketho tich mane itimo. Oduoki tinde tiyo tich mok owinjore kodi. Adier lit ne chunyi kineno ka jok mane indiko e matinde dhi maber to in idong' ka onge gima ber ma in go. Wachno chando chunyi. Wanyisi ni chunyi ome chandore. Nitie sibuor mar dhood Juda nyakwar Daudi ka Jesse. Yesu Kristo mor Nyasaye moselocho. Kata okinyi ma kawuono kiwinja kayalo miyie. Kata ji osenyiri ma ji osechayi. Kata gisegoni sibuyi ma gijari. Kawuono Yesu biro duokoni geno kiyie. Michak ibedo dhano ma piny neno. Kata obed wach mane ma jachien oseluwogo ngimani. Kata obed tuo moketi e wuod okinyi sani kama ininde inena. Kininde wuod kama ininde kanyo, mucho tini medi pi medi remo. Ionge kwe, okinyi ni adwa ni iyud yie e chunyi ma iye. Nikech Nyasaye moketa sudo kadwa duokoni geno machangi mibed mangima. Kata bed bil mar osuptal otamore, omiyo idong' e ward kanyo ng'ama goli onge pesa olorore. Nyasaye moketa kadhi yawo yo miyudo ka kiwuok e osuptal kama intie kanyo. Kata bed ni tich emimanyo to ok inyal nwang'o, kawuono yie ayieya. Wadwa lamo Nyasaye mondo ochwe nam gobar. Wuon gik mineno go mok ne. Kata nyako, onge ng'ama kendi dwaro dak to tamore. Ng'ama iyudo weyi, ng'ama iyudo weyi. Kawuono adwa lamo kodi Nyasaye mayawo yo manyalo miyi dichuo. Kata osiepna kendo otamore, kata chieng' noloki dhako ketho tekoni mar dichuo, kata en gima nade matimore ni yud yie sani, nikech adwa nalam kodi Nyasaye mokete e studio ka. Iwuon ing'eyo gima idwaro. Wach ni Nyasaye Ruoth kawuono duokna geno mane oweya, duokna geno mane olalna, duok geno ne dalawa mocha e gweng', duok geno ne oda, duok geno ne chuora ne chien orano, kata orwake e chode, kata orwake e kong'o, duok geno ne chiega ma onge kod geno. Wadwa lamo kodi Nyasaye sani kama intie, yud yie. Kiwinjo ka yo idhi mondo imak TV minena ni, mak TV ni Nyasaye mwadhi lamo dhi duokoni geno. Ka en go chonge piny go mondo walam kodi Nyasaye. Ruoth in e Nyasaye ma ndiko wuoyo kuome. Onge gima tek manyalo tami. Ne nyako ni ruoth kogo chonge piny kuom chuny lit, kuom chandruok kod pek mokale, a Nyasaye. Riene badi mar achwich mar nyalo mar teko mondo iduokne geno Nyasaye maduong'. Jal matuoni mondo ichang, jal mokoso ruoth mi tich, jal ma jochien odino ruoth yaw yorene, nyaka madwaro ot ok nyal yudo ng'ama kende Nyasaye. Aseketo nyakoni e lweti kochakore kawuono. Timne hono kaka Nyasaye mondo nyingi man gi teko yud duong'. Tim ne ng'ato ng'ato dwaro mar chunye kaka gisekulo wigi e piny, nyaka mogo chonge e piny Ruoth mondo nyingi man gi teko yud duong' ma nyaka chieng'. Alami ka yie ni isetimo e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Kama intie minenago ni Nyasaye erokamano nikech Ruoth osetimoni geno mane onge Ruoth osedwoko kendo bed jachir Yie ayia kaka iwinjo kawacho nikech osetimore e nying Yesu Kristo. Gima nyalo medo wacho ni in dwar kamoro miyale wach Nyasaye, kanisa miyale warruok mondo idonj kanyo, ilam Nyasaye, iwinj wach Nyasaye, ibiro dhi mabor. Agoni Nyasaye erokamano. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Olympic e piny Nairobi ka. Ka didwar mondo watudre kodi kata ka didwar biro e kanisa kamwa atiye tich Nyasaye e piny Olympic Kibera, nambana mar sime ringo e bwo screen piny kanyo. Inyalo gocho mondo mi amiyi direction kaka ichopo. An Olympic, idho gari ilor Olympic stage, kaga sime ibiro miyi kawi kanyo kikeli e kanisa kama watiye tich Nyasaye. Arwaki e kanisa mondo ibi kata iwuok e kaunde mane, idhi idha gari town to ilor Olympic stage. Kigo sime ka in kanyo, ibiro miyi direction kaka ichopo e kanisa. O, wan gi kanisa kuonde mopogore opogore kata e Kenya ka, kata kia ni pinje mag Siaya, in e piny Ugenya wan gi kanisa Sega, kata in e piny Siaya wan gi kanisa Mwer, wan gi kanisa Malanga, wan gi kanisa Ng'iya, wan gi kanisa kuonde ka kuonde kata ka in e piny Asembo, wan e kanisa e piny Oyude, wan gi kanisa e konde ka konde ka in e piny Kisumu Kapuonja, wan gi kanisa e chiro miluongo ni kanyo. Kanise wan go kuonde mopogore opogore. Ka in Nairobi ka, ka in e piny Dandora, Lakisama kono wan e kanisa e piny Dandora phase 4. Ka in e piny Kitengela, wan gi kanisa e piny Kitengela. Kigoyo sime wabro miyi direction, wabro miyi namba mar pastors man kuondego, ibro tudrigo mondo ichop e kanisni mawa kuonde ma gintie. Nyasaye magwedho ji mondo ogwedhu, kendo Nyasaye mondo otim ne ng'ato ng'ato dwaro mar chunye. Agone Nyasaye erokamano nikech osetimoni kaka en Nyasaye. Duong' kod pak mondo odogne manyaka chieng'. Amen and amen.